Machiegni akora mga jongero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV tendo ni maratilo medo mi wechego manyien koro to amenyo mago motendre kod oro ma bende omedo kwako piny Kenya. Jopiny malambwe mantiere Suba North County ma Homa Bay ogolo ywak ewi monj ma Ong'eche koro monjogo puothegi kendo ketho chambgi. Kaka jafong marwa ma Homa Bay Ali Beach lero, Ong'eche go yweyo puothe kendo weyo jopiny gi luoro mokalo mar biro bedo kod kech kinde mabiro. Jodak e gwenge ma Kamato Pundo, gweng ma Ogando kod gweng ma Kamato Gul ywak ewi monj ma Ong'eche omonjogego kendo ketho cham ma gipidho e puothegi, gino ma koro miyo gibedo kod luoro ni keyo margi ma higani nyalo biro rochore. Ong'echego ma giwacho ni wuok e bunge malambwe ridho oduma mapok oikore e puothe ka kothe mamoko bende giketho e puothe. Ong'ero osechamona puodho man kora kia ni to sirikal konya nang'o. Wakwayo jo wildlife mondo konywa e weche mag ong'echegi nikech wapuro to ok wanya bedo gi geno kokalo kuom ong'er. Ong'er ng'eny, wachako gi ka Unike Okelo nyaka wagig ka jaduong' Thomas Enga en man ong'er lilo. Ong'er ni watiyo matek to okethonwa gik moko. To gia nyaka e park ka gibiro nyaka kaka giluwo i bungu koni. Moko ae got ka biro nyaka koni. Koro wasebedo kwa wasande kodgi mar ritogi to tamo kaka watimo. Jodak makono wacho ni gibedo kod tich matek ka girito puothegi pile ka pile ka gitiyo kod guogi mondo Ong'echego kik med ketho chambgi. Koro samoro wagiyo negi ka guogi mondo giringi. Koro wagiyo ni gu haya shika kamata yeye renge. Koro be gidhiero wang'o kaka wanyalo timo nikech koro gitamo kech be sani nitie oro nitie koth ok chwe. Jopiny osebedo ka ywak e weche mag ong'er maketho cham okinyi godhiambo. Ma bende jomoko wacho ni to ka koro gichandwa kama to jo KWS biluongo to samoro gibiro to Ong'eche gi chak duogo. Nyisore malong'o ni Ong'eche osebedo mang'eny ma ok ginyal bedo control. To seche moko ka jo gemo biro mogogi daka matindo gichake timo nat. Koro bunge moko ma luora manyalo kelo maugo kata manyalo gine magi ponde no maginyalo beto to giketo aluora bedo maber. To gi jo KWS wakoni mondo gimakre gi jopiny mondo ka ber to ka giyudo report to gibi mondo giresponde wache ong'er ni nikech sani cham no tho to kendo chiemo malong'o be onge chieng' berieny to ong'er bi yudo ka chako timo nade chamo. Ka opogore kod cham manie puothe bende Ong'echego ketho olembe ma opidhi e mier machalo maembe kod rabolo e kinde olembe mamoko. An gi ketho maembe na be ketho rabolo. Rabolo gi chamo saidi. Rabolo gi chamo ma rabolo ok nyuol, konyuol to gichamo chamo. Maembe gi tu. Maembe kaka higani maembe gi nonyuol mang'eny kabisa. To gichamo chamo matindo tindo ma gichamo. Koro sani king'iyo yasa nono. Onge gimoro. Ruoth ma gweng'no Daniel Obore okoni osebedo ka otudore kinde ka kinde gi migawo ma ochung'ne rito le mag bunge mondo gimed timo limbe e gweng'no gi buogo Ong'eche ma osebedo ka chendo e alworano. Jo KWS wasetudore godo kinde ka kinde kendo ka wamiyogi report to seche moko gibiro gi buogogi. En mana ni gisebedo mang'eny ka mantiere oko ma ok ginyal dhi te. Daher mondo mi amed jiwo jo KWS mondo giwuotho odiechieng' kodiechieng' ka gikonyona jopiny ka giriembo gigi mondo odog e park kumonego gibedie. To jowa ma jopiny bende anyalo kwayo ni mondo ka ber to bunge matindo tindo mwaluongo ni shrubs gi dho ombogo mondo wabeti mondo mi gigi kik bed kodwa machiegni. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.